Nairobi. Pod wan mane gwenge ma Homa Bay. Moko kuom mine magin jotelo mag duond bura mar ODM e kaonti ma Homa Bay wuok tung' mosuo gi moko kuom jotije mag sirikand kaonti ma Homa Bay magiwacho ni wuok goyo chenro mag sirikand Gavana Wanga to gin ei sirikandno. Mine mag ODM go ka otelgi kod jakom mar ODM Marangwe Caroline Owidhi wacho ni nitiere jotije mag sirikand kaonti ma Homa Bay masani ok tim tijegi ka gimaduong' magitimo en tiyo gi josiasa moko ma ok sir sirikandno mar duone Gavana wipi motelo ne yiero mabiro. E tok margi gi jofwambo e boma ma Homa Bay ginyiso jotijego mondo chak chon ogwe tao kendo giyud thuolo mar goyo sirikand kaonti no ka gin oko ma ok ni giwuondore to gikunyo tie Gavana e chenro mag dongruok ma otimo. Farusi kamanyo ne jo Homa Bay kendo manyo ne jo Homa Bay mokel ne jo Homa Bay mokel kawuono Homa Bay rien koso rien wan number 1 koso kwana number 1 bende king'eyo ni tiye sirikani ya wang'aya ni itiye sirikani ni tikunyo sirikal wani kaunti wa mar Homa Bay kaka kawuono kiwuothe tiwuotho kisungori kendo iwuotho ke jachir wan kaka mine mama ohero wakendo miyo tendwa ni wamore iye koro miyo joma dwa tugo gi tende nyawang'aya ok wabibiyo rum kendo wakwerogi ni tende atieno nyawang'aya ok wadware oyuma ng'ama power thirst obed mos siasa nigi sani en sa nyawang'aya wamiye time uti to ka sa gibiro romo gibende gibi gitimo to margi mondo wane to one for now wachungi Gavana marwa Atieno Nyasuna Wasuru nyakoramo gi komiti mar od bura mang'iyo kaka iketo e tim dwaro ma katiba ochiko gai mar obila Douglas Kanja mondo chopie nyime tarik 16 mar dwe mar 9 higa